inene machal nade tikine mabende koro kata mana jopiny medo dhialo migosi Raila Amolo Odinga bende paro nomiye dhialo moromo e kinde mabende koro nongima gik moko kaka osimbo maduong' mogik mabende koro imiye mar CGH ni de bedi pane gik mabende nosemiye kata mana kapok kata mana ne ong'ielo rengo. Sharon penjo maber. Raila en enigma to kachako gi tuone makoro nodhi otho India mondo wuog India mochop kan nikech ni ng'en Raila niko e bwo seche 72 tijno nokodhi bedo tich mayot to kata ka brother na okayo wacho ni ati ok onego wagone president Ruto erokamano for example koro notamore nikech bonya tamore to kunya di state house ni koro chune to Raila bo singiso kacha nuike gi bwo 72 hours ma o facilitate gi government ma India mwaneno ni government ma India ng'iyo kaka body mar Raila chope Kenya mane Ruto oro jotelo mochopo nyaka India mokawo body muduogo e Kenya ka mano gima wagone erokamano ok ni koro kayo koro wacho ni ati ni kik wagone erokamano ni mano tije constitution no mek mondiki ni koro Ruto ni ng'ato kotho to iki kotamore iko nikech kata mana Jaramogi nong'isi maber Orengo nowacho chieng' iko ni Jaramogi kwa notho nego nomiye the same burial mano mi Raila to nomigi ndege adi achiel magocho ni kare we koro samane babo thoni kwaneno goodwill mar government to gi supporters mag Raila ng'i kaka supporters mag Raila nitie pimna ni koro ne ok omiwa kata GSU police ok omiwa moromo e paw ndege kachacha ok omiwa moromo Kisumu kuma nitere ok omiwa moromo dala kucho iko mar Raila no chalo nade o ik Raila gi 3 days but ochalo gimo kawo 2 weeks piny no chung government okonyowa kata security manage ji kaka dwaneno Raila ni neno kata ka ji odhi mochako idho nyaka ndege mano ting'o baba ka biro ji idho nyaka wiye modo nyaka iye bang' kele maya poto chung for 2 hours molore for 2 hours mano supporters mag baba made onge government ama police ma government nomiyowa I imagine ni do chalo nade neno kata ka ng'ane no wache government ma Mombasa jo county government ka iluonge nango jo runge ka kanjo ka degi chok gi county sistema godie magi ter kuchocho joge ok ne dhi nyalo joka ka nikech joka kotinga rungu to kinyal tiyo gi baba ne control tech kongima to kendo control obedo matek nyaka kotho omiyo gima ne government otimo wan kaka onagi waduoko ne ma president Ruto erokamano gima notimonwa to ne nini mano miyo kayo ne nini mano miye ne en gima ber kabisa awan mano miye en gima ber kabisa to my wish ni jogi dino hona baba those ani pod ber jogi dino hona baba dino wawacho ni nino ka baba pod ngima they were celebrate baba ka pod ngima nikech gik ma baba otimo imaki for 9 years to giteri e court ine kuchigo itimo ni gik moko kisando kendo kiwuok ichaki kedo ne jopiny 207 jogi mai podi kedo ne ma jopiny 2013 jogi mai podi kedo ne ma jopiny okidwa ni mondo dawo wuogi podi mosuri mag president mondo maendeleo kod piny obed gi kue podi uendelea tu erokamano ahinya aneno kokayo